Machiegni pautuke krok oserumo e karito le bunge ma Lewa Conservancy County Mameru motelo ne ng'weye mag Lewa Safari Marathon mabiro bagi odiochieng' ma kiny. Mohewo jong'wech 1,400 biro ringo e ng'weyegi e bunge ma Lewa moting'o le bunge 5 madongo ka nowuoyo gi jofwambo. Edward Ndiritu ma en jatend obila marito le bunge ma Lewa olero ni ikruok margi ni kare ka en gi geno ni piem gi dhi bedo makare kendo ji te mabiro yuoro biro bedo gi tudruok makare gi le. Ng'weye mag Lewa ma higani biro tok bedo gi ng'ikruok higa mokalo ka kidienje mag kilomita 42, 21 gi 10 biro yudo thuolo mar laro mich mag omenda. We have prepared for the last 2 months in terms of security, and when we are doing the Lewa Safari Marathon, our aim is to make sure that the people and the wildlife are safe, because here is the only marathon that you can learn and see wildlife. And because we have wildlife here, we normally make sure that when people are running, they don't interfere with the wildlife. And the big aim is that we don't interfere with the behavior of the wildlife.